Lungo ni Victor Msafi mwenyewe. Jipanara? Yes. Bali yini rana die? Gimore manote murengi mana kane purate. What happened? Emo mine no gakuru o mago tete mureni ngatu nyalo wacho ran but o kanyale riambo an ngimana te mutundo nyaka sani asiana no madongo. Kikiwatch sweet and sad story bana. Asiana no madongo ma kata wuon wana duoga pimo ne mo wacho ne yawo gik mine sana no gi. Kata an pokane no gi but na duoga bedo gi mijingo. E dodi chunya maiye. Na duoga bedo gi mijingo nikech nang'eni samoro gik matimorego. Gin gik moko manyalo gin gimana gik manyalo twe chunyi for the time being. Matang'eyo maber ni gimoro moro bro dhi mbele. Amen. Magi kanyo bro dhi mbele kabisa. Magi kanyo kora jiu kanyo. Yawa. Omena Nairobi kana sitaka madhia kwa traffic police prario mar nyoyo sabi. Wende karaba. Traffic police adhi kwa prario. Nitie wawa disi. Nitie ma weri kata goro tago ko wadonje wachni. Nitie pastor ma Adwen. Nitie pastor mar Adwen S.D.A do kabisa. Bas nitie mar joro. Nitie mar lejo. Kuko nitie mar lejo. Nitie mar bende nini. Jo pende. Awina nini ro. Pende kosti. Mar nganga be nitie ka. Kuka jo pende kosti ma jo wapa ma inyagi luongo ne jaywagra. Bas. Kuru ndie. Bwana pastors gon ngat moro kamoro niga gengo style mare kata monyalo yalo kata monyalo kisa mag Adwen pasora ko koti moro makane gi slate koti ma brown ronga to kane gi slate en koti ma dani gero wa kitangolo kaka ingo bwana anya wada gola ngolo ni gola awuo me align mare Adwen omera Adwen ngano kosebiro kato akegi mokode gi baro ga slate kai ariyo achiel koro achiel koro ko miendo henyre then ngano biro gi wuoche moko wuoche chal mano mena mopok omoe chieng' omena mani Adwen mane Adwende wanyisi bwana ngacha biro gi koti ma smart marach to nitie gimiluongo ni altar kamuketo nyaka mu mane to mo wuodho kacha to kama ni ng'eni osenyiso mine no wer namba wer miadi mono se chaga pamo ipamo ka bwana ipamo na bwana kare kia bisedi Adwen S.D.A ama wacho anawe mani ka kijaro ise chikrie ro ke Adwen an mar S.D.A bwana gini wer namba gini miya gi wiye then bwana jogo very smart and then ginonge gimo kata nigo bul kata nigo bwana leo makanyo is very organized and mane jo Kwaya mainyo wa jo Kwaya of Adwen are not doing good thing. Ito bana jogo werna de mask sani bwana. Jadwe bende jo Kwaya manyo ni ke jo Kwaya biro ne Kwaya kanyo na kibede gina ni mo. Yukabetra pomo ni moro in go kanyo migine plesteo. For the migine umbilical cord man. Bana nyagombo monda kendi nyara Adwen. Manago na Kenya Adwen ke nyako cha nikech ng'eni gimo pande ma nyara Adwen kata mondi ne kata mana chonge mano private manyisi mano to is okay but wanyisi gimo bro chandi go e ot tedo nyoyo weri gi tedo nyoyo tem ni chape kata ni uchwanyoru the way kako dawni ng'eni en kako dawni ower ini pada mo winjo malit adio dalawa ogo bari go gi base dongo wate bwana dalawa kana duogi mama de choga wadia uwore ni Adwen Adwen kero Adwen ikindo ke ngabe dako de ngabe de chwa alonje de dako kaja Adwen kuro mano uwore Adwen kuro kendore to sana manyuche digin jo Kwaya okendore mo Adwen mano de chwo sa jikon horo ka sondo gweno onge kore wondre ne ra jikon kuro Adwen ma jo Kwaya gi okendore ka gisekendore to gichwanyore gimoro ka to timore marachero awuoke jikon haya ma koro wache gore ero acha Palestina wapi sondo gweno eri sondo gweno Iwinjo male to mano ba Didala to kikiduo
Yellow. Kata pakinywa mati degi pada. Ionge kata wich kuot. To pakinywa. Formatin. Nitie moro magi goga kan nitie dwaro moro we. To pakinywa. Abadi no mondi wecha mosundu. Wanjuma beda kok cham gasundu. Dia to keep it. Magino mit.